Ka wawere gi masira mane otimore Ogai ma duond bura mar ODM Raila Odinga otimo romo gi tend riwruog jodongo mane okedo ne Uhuru to kod loch mar Kenya mano Mau Mau kama ne gichwale moko kuom dwachgi kama oting'o dwaro mondo piny owacho otiek weche mag mibadhi e pacho ka. Jodong Mau Mau go noywago moko kuom midhiero ma gisebedo ka gikadhe. Gigo ma gikwayo ogai mar ODM mondo okonygi e tieko. Achiel kuom ywakgi en neno ni omigi chudo mane owinjore ochopnegi kuom sand mane gikadhe. Raila nosingo chwalo ywakgi ne jatend piny Kenya William Ruto kendo singonegi ni ibiro ketgi e tim. Leaders of they are concerned about the rising cost of living in the country, the issues of insecurity in our country, the issues of corruption and ethnic discrimination around the country. And they would like to see this rectified. I have assured them that we are committed to ensuring that issues of concern to them are actually attended to and rectified. I've told them that we stand for the welfare and well-being of the people of Kenya. Leo tulikuja kukuambia ya kwamba yote ambayo unafanya katika serikali, sisi tunaunga wewe mkono, kwa sababu nchi yetu ni lazima iwe na umoja. Umoja ni nguvu. Sisi tulikuwa na umoja wakati wa kupigania uhuru, na mwishowe tukaifanya Kenya huru kwa sababu ya kupendana na kuwa na umoja.